Kalonzo bende dhano. Koso di bende ne onge wach mano nyalo wacho finance bill gi budget. Koro oyudo kamo nyalo yue. Gima duodo bila ka en temo umo nekni. Sani narrative makore wacho ni jok moko mayuinjo ne mane imanyo adek ka jok mane imanyo adek apa no mag ginyoro godhiambo ni mabuse ni emi wacho ni nogoyo Albert Ojwang to bang'e ogony gi gidhi. Victor, deputy OCS ma Central ma king'iyo kanda manyo Citizen Play manyo wuok Mbagathi cha poko ma Kenya ka sani to king'iyo dakika 24 magikowie ringre cha Mbagathi kacha ineno ka gisetero ka ringre osetho to mondo mi gidhi giwuo godo mondo bedi ne gitemo wuondo jopiny mano en makosa. To mogik ahinya Victor en niya obila kinde duto kineno gitemo umo gimoro ka ng'iyo kaka tho mar Ong'ondo ncha notimore kai mheshimiwa nineno ko mak ji ma within 2 days to set radio soji yie te ma jok manotimo gigi mae ni tang'o momiyo pod ok waneno meko mathoth machalo kech mae tho ma investigation ne yotie moloyo nikech joma nomako Ojwang ogole dala gi ong'e police station kama ne entie ong'e joma tho e lwete ong'e investigation mane mitimo kai ma pod dhano luoro mabor onge jogi gin jok mane ndani kose soge to ng'ato wacho gima notimore mae manie gitiyo godo kaka ratito weche moko tiani jotendo bila tiamoro komen kio molo wacho ne ji ni onge kidi ma ok biloki mago e kaka jogi wuoyo wuono Ojwang dwaro ratiro wuono Ojwang dwaro ng'e gima nomiyo ne wuode jo Kenya mamoko bende dwaro ratiro mondo jok ma samoro ni stendo bila kata mibi mag kawuono kiko kuonde go kik bed ni yawa samoro ambibi nega kaka no neg Albert Ojwang. Erokamano nyakolo Ojwang penjo thoth duoko tin magi machando chuny oganda jo Kenya mathoth ahinya tinende ewi tho mar Albert Omondi Ojwang wuod kokwanyo Nyasaye omed keto chunye kama okwe omedo kwayo timo mos makende ne familia mare elitma tinende koro gineno ni nyakolo Ojwang nyaka ne wuodgi tho jaduong' nigi penjo mathoth malo duoko nyakolo Ojwang to weche thoth ka jomadongo sane no karingo matek ahinya Governor, wach mari mogik. Wach mara mogik en Victor en gima lit kendo ka janyuol ka onyuolo nyathine kech wambe wa jomo nyuol mondi ne janyuol magombo mondo mi oik nyathine onge janyuol nyalo gombo ni mondo nyathine oike omiyo magi gin lit to mana kaka wasewacho no ing'eyo ni wachomo 25th anniversary mar ng'anyo mar Gen Z biro kae. Yes. Mae en gima ka okong'i maber to samoro mana kaka ne jakom Raila Odinga wacho no to en jasiasa en wuon piny en ng'at man gi lony mar ariya statement manyo wacho ni gima kama ka okong'i maber to samoro nyalo ruombo piny owacho piny adwaro jiwo nikech ang'e ni piny owacho nigi itgi kendo giwinjo ni tho mar Ojwang ni kik gikaw mayom weye tho mar Ojwang ni emobedie tho mogik ma dhano yudo e lwet obila monego bedni rito ngimagi kik ketie mana siasa kik bedie mana gimi wacho sani to kinyo rumo nikech king'iyo mirima ma jok matindo nigo kata Gen Z nigo oko ka kuma wachomo to samoro mana kaka iwacho ni otegu maro yieyo